Riwruogno dwaro ng'eyo jokanyo mag bod mar omenda no eka bende ne ogogi chape oboke ma pacho ka kama pisi margi nitiere to kod ka bende ne owalgi. Giwacho ni onge nonro malongo mar kambi moyiedhi ni Hasla Fund ka bende od bura mamalo pok ne opodho omenda no. Operation Linda Ugatusi bende dwaro ng'eyo kama omenda no wuokie kanyakla kod gimomiyo ng'ato nyaka chiw nonro mare mopondo kaka namba moyiedhi mar aguch omenda e simb jopiny maong'ere kaka pin namba, M-Pesa ne jogo matiyo kod namba mar Safaricom. M-Pesa pin mari kao seche ma ng'ato biro golo go pesi M-Pesa bu pesa olal ibro dhir ng'ano. Fintech company mitiyo goni waparo ne en fintech ma jo Nigeria ama Russia kaka ni winjo wach man Jose Camargo cha. Burano nywando bad migawo mar omenda bengi maduong' ma pacho ka CBK kod bengi mamoko kaka KCB, bad migawo machoko osuru KRA kod mano marango pesa mar utaya RBA. Kwethgo duto idwaro ni mondo gol chung' mar gewi hola mar Hasla Fund. Have KCB Bank, wasav Safaricom, wasav Attorney General kaka advisor of government, wasav Cabinet ma Treasury, wasav KRA, wasav NSSF, mondo ginyis wan pesa ni obedo structured na to pesa nyo dhinadi. Linda Ugatusi okoni Attorney General ne okosomo piny owacho rieko e wi luwo lai mong'ith keto e tim aguluno. Parliament mane oyiero MPs no mondo olosnu sheria kaka pesu tiyo. Pesa no kokali i parliament. The budget controller onyiswa ento pesa no wuok ofuko mane kadhi ofuko mane. Bank account mari en mane. To pesi no ni bank mane. To ka idwa wuok ani wuog nade nikech ok inyal donjo kuma ok inyal wuok. Riwruok mar Operation Linda Ugatusi kod dwaro ni mondo doho gol ng'eto mabiro chiwo ler makende wi omenda mar jogo mayuto gi ne piny mong'ere kaka Hasla Fund. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Milimani Court, Nairobi.